iga manyen gana riyo kod prayo gachiel. Lolwe TV, a station mar dholuo, maleno ne joluo, kama kelo ni chieno mar Osemoke, kendo liel. Osemoke, kendo liel. Kaka pile wan ka kod jaka mega Wuda Bandu Spandeta. Wuda Bandu. Yes. How is your new month going? Homa Bay County. Nah. Wait a minute. Homa Bay removed from your mouth. No. No, none. The biggest county, the most democratic county. Ugo siasa to wanwago BBI. Where are you? Jakom nyocho wacho ni no. His Excellency Dr. Raila Amolo Odinga nyocho wacho maber. Nyocho wacho now. We are now focusing on BBI. Ingeni baba sani anything moparo kata konindo iwinjo onindo BBI. Onindo to go chiel. BBI. Gimanya kingeni Homa Bay County a bedroom mar baba kod kaweche mag BBI. So don't talk anyhow. But why are you campaigning to assembly manokalo BBI? No. Wait. It is season mar campaigning. Wachako chon. It is too early for as much as His Excellency Cyprian Awiti Jamawego Rabolo Idhotek Didala. No. Uchako campaign He is still the governor. I remember. Any mutingo key the next governor mar county ma Homa Bay. So you don't just talk anyhow. Where is the key? The key. It has it somewhere there. Osemoke. Wasemoke. Anomudi makoyo. MC Jakakamega Spandito safu goto ngiso. Koro Wuda Bandu. Hey. Ilieko wach BBI. Yes. Kiro jomo batise. Ber biro irwa. Marareo. Blue Band Bread Initiative. Marade Beba Baba Ikulu. Yes. Koro mane. So sani ingeni bero se biro irwa. Ber koro sani wan godo. Kendo be 35%. Mano ber lilo. Mano ang'nudo chiwo. Iwinjo. Ward fund. Mano kuma wangni county. Medo dwa yako. No. Ka 15 muchamo kama. Iwinjo. Dongruok nyaka chopne ji ground at the grassroots level. Iwinjo Ward Development Fund. Biro ground. Hey, MCA. Mano mar MCA. Ingeni MCA say, oversight waonge budget. No. Ward Development Fund. Pesa. Yes. Koro MCA nyaka ti. Koro pesa ni. Okay. Gidwa tiyo gamo. Loso nderni. Gavana loso nderni. Miyo chiliel gin chiliel koso. Mon liete. Nyithikie. Miyo gyamo. Uniform. Chiliel miyo ni sausage. Okawuoni. Mon liete sani emo benefit gini. Mon liete. Ichego kinyi tidhi od MCA. Idhi od MCA. Pok abilo gimoro. Jaoda nyocho to. Abiro. An lilo. Koro miya gimoro. Miya sausage machamo. Ni kawuono sausage machamo. Sani okadeni iluongo nang'o. Iwinjo. Omera. BBI biro gi benefits mang'eny. Omiyo wadwa ni counties now oket maino margi e dongruok. Yes. Ok dondruok. No. Hey. Ingeni nitiere dondruok. Alafu nitie machielo kendo na winjo ka jakom luongo ka. Nitiere ng'ama sungore. Nitie ng'ama digni. Nitie ng'ama bagni. Nitie ng'ama rikni. Nitie ng'ama rekni. Winjo wechegi. Koro ineno gigi te kiriwo te chaki medo BBI. Yawa. Dongo ang'ane itimo benchmarking Homa Bay. Namba achiel. MCS tem Homa Bay. Idwa timo benchmarking. Yadhi Homa Bay ka. Bas, omiyo governor must look at the language. Iwinjo. Governor ma Homa Bay. Okay, wacho ni. No. Nini mano kode language. Ni understand Kiswahili Homa Bay or Kisungu. Mani lungo ni English wa Luo made in Homa Bay. Ni kifungua nuko eto. Osemoke. Kendo liel. Anomudi makoyo. MC Jakakamega Spandito safu goto ngiso. Kisumbwa ilongo ni Kisumo City. City, it's called Europe. Iwinjo. James Ongwae, governor Makisi. Nyocho obiro Kisumbwa ka. Wacho owuoyo dholuo, wacho ni bwana. Ipok na neno, wadwa miluongo ni nyongo. Kaneno kiloso town le. Iwinjo. Kisumu is Europe. Yes. Sunday sani koro idwa gol order. Order mane? Iluongo ni Mr. Balawanga.
Iluongo ni city manager acting laktari doctor chwada oda kanyo to wacho ni no, there will be no putting on of trousers over the weekend. You must put city bylaws. You must put on new city bylaws. You must put on a short. No. Cabros gi jeans ok donji. Nick cabros kimedo gi jeans cannot work. Na can't. Nyakirwaka short. Gi open. Iwinjo. Koro in rwako wacho. Saturday. Kauno weekend. Irwako iwuotho gi mama nyamama iwinjo. Atoti abebo. Prof no wacho niya. Pin number. Yes, uwuotho cabros tu imako lwetu tie. Mani uwuotho cabros. Ichwade busu. Iwinjo. Cabros ukudwari. Osemoke kendo liel anamoni makoyo MC Jaga Kamega Spandita safu goto miso koro goda bandu Lolwe estate Inidak kanye Lolwe anadak lower milimani yes mano by choice anadak lower nidak kanye onga city within a city we need a mortuary iwinjo ngene obunga wan gi railway station iwinjo mago gi kwairo obunga city wa factory mar kongo mine ma wango mbuta yudo obunga wuoche mikuo gi pien mbuta ni kanyo bloga maduong ni kanyo bloga amano bloga kizito iwinjo koro Lolwe estate should be declared a national disaster because of why in fact adwa kwayo serikali no ingeni ki wach ma Lolwe estate ya sewinje mara ni scandal madanje jathum musip nitimona dong jogo bako jathum uchamo pesa yote mar jathum uchamo pesa jathum nen pesa di nga an gi nga ana jathum dong aja lendo iwinjo dong inusip jathum arambe jathum otima arambe iwinjo mogolo pesa di yes about 280 otemo review himself uchamo pesa ulalgo yote umadho pesa jathum iwinjo kuwe mano ero pesa jathum ero kao modhego molalgo nyaka sani podo manyo okuchamo wangne okuchamo yote kor mana reyo Lolwe chela uchako teme yango estate scandal bangs mara wangari mara ni sijui ni ntiere atoti moro akanyo dhi Nairobi odogi pesa di ochamo pesa yote lakini atoti no notiyo iwinjo isiro gino nyako no notiyo oriek odio kwalo okawo maonge rusa kora penji kikawo gimoro maonge rusa mano kikwalo mano mecho intellectually iwinjo luo za intellectually ok luo ste you must be an intellectual intellectual thief. Yes, you must be an intellectual thief. Ikwalo gi dhokala. Which is a thief? No. You are spoiling our name. Muka nyingo kabisa Lolwe. Roba ya thief. Maju tiyo gi wiye mo majam. Koro ni pogro ki roba gi thief. Moro kwalo gamo to moro kwalo gamo. There's a difference between an intelligent thief gi roba. Roba tiyo ga ngenge agoko. Iwinjo. Thief is intellectual. Kwalo gubomba. Ni kodo yoni. Iseketho gi. To koro wadwa kwani okonya tero cabros Lolwe. Koro sani wacho ni cabros mani Europe ka. Ok di Lolwe. Lolwe ok bi yudo cabros. Nikech giketho nying Kisumo. In fact, the governor should address what Lolwe. Or declare Lolwe a non-motorized citizen. Scandalous. Non-motorized citizen, scandalous estate. Ingene sani kizungu dongo nyakawati kizungu non-motorized aesthetics asbestos iwinjo flip-flop awinjo flip-flop koro wachi ni magiero koro serumo dongo nyalo monyo Lolwe mondo mochaka fresh gilok nyinge no ema bende oloso nyinge omiyo sani Lolwe ong'ere waye yani loka be nitiere red district makmana ni Lolwe olok nyinge olok koro walok nyinge luonge nang'o winam Osemoke kendo liel anomoni makoyo MC Jaga Kamega Spandita safu goto miso wachiko ne wadhi nyaka county ma Siaya the great county of Siaya the great county of Siaya and logo ni county number di 041 yes tagline di angamo moto mar giche logo ni ange ma Homa Bay to kinyal webo king'eya no Homa Bay ang'eyo ni a county of choice mabe choices you have consequences Siaya county Siaya county ilongo ni Pembelepe His Excellency Cornelius Amotra Sanga Wood Chief nyakwar jabelo yes in fact makamu no mosinge makamu siep na ya kinalo kumutwelo owacho ni muinde berber makamu wacho ni
this stomach gini nyaka pidh gi pesa. Okinya keta gi stomach nyaka pong gi pesa, nyaka pidh gi pesa. Nyaka chiem. Iwi nyaka chiem. Koro sina ni kanyo. Odwa no manyne docket moro. Odwa donjo kanyo modagre ni makamra. Gima dwana nani ko ineno Kisumu town. Furu akana kibiri town ineno ka town chieng. O mama lande unego bed am. O professor dwarna document moro kisungu miwe kitama yudo yoga. Dwarna kisungu moro ma bob madanje gido kitago office kanyo. Onda landi gini kaka nyalre. Mondo ko bang'e ko tigo joma go no kiti. Igo ko gi denyo. Titiyo kendo titire. Ukawona confirm kineno kada kago yitao. Kata mo miya gimo matin titotine. Acha mo gita do titotine. Ni wadi mbeli ka uono wanayo kinaka adona tin ko di anse ruang ni kaka de gimo do nyoka kako dago mewu kono wangi ni kaka dubiro ina ngono nyewa na goi agore tulisa boli kiwanja ni tulisa boli kiwanja ni Papi yenjape makamu nwasemiyo gimoro siako chacho odwara mo kendo odwaro gimoro Kisumu wacho ni kech ng'eny odwa chung koso dwa ni duo koni odwa no kal tong duo koni iluongo ni chief propagandist. Iwinjo BBI Western Region overall. Koro odawe BBI director Nyanza. Sani en overall. Bob Madanje is the overall Nyanza coordinator. Koro dwani bede wi Madanje. Makamo supersede Madanje. No. Makamo stick to Siaya. Kwadwar weche Makamo has a right. Nyoto chamo Homa Bay, ochamo Kisumu, ochamo Siaya, ochamo Machako amedo overall chako chamo. Nyaka Machako. Enu chiemo. No. Osemoke kendo liel anomoni makoyo MC Kakamega Spandita safu goto miso. Inge ngato ni Moses Kuria. Okinya lunga ngato ni Moses. Okay. Honorable Moses Kuria. Hon. In bracket. Yes. Inge angeo Moses Kuria. Oja kanye. Gatundu. Leure. Gatundu mane. South. Gatundu South. Okay. He's the MP for the president. MP for the president. Aterere. Okay. Honorable Moses Kuria Ncholoso. Yes. Kendo wach monego be ni wan kaka joka jana monego wakaw very seriously. Ochalo ngamo koro chon. Lakini kierere marwa madhi kethonwa. Yes. Ing'e gima mucho Moses Kuria wacho. Moses Kuria minano ni Moses Kuria Wood God Kenya. We mutito tiko uda ba. Yes. Akora keni ne kope ko sen muko. Moses Kuria. Owacho ni oseneno gima dhi timore mbele ka. Yes. Ni Right Honorable. His Excellency. Okinya chaka gi Right Honorable. Bana we better deal. Okay. Mano aketho show. His Excellency. The Right Honorable. Idhi ketho gino. Gino wadhi gi pattern. Okay. His Excellency. The co-president. Yes. People's president. Go and Ruto. Chalo ko wife. Okay. The people's president. Yes. Wona keo. Naona ziko tu kwa fingertips. Libe the president. Yes. Kendo dhi tiyo gi Honorable Dr. William Samoei Arap Ruto. Yes. In fact, gimado wacho ni Kuria noko koro, but baba emano koro. Iwinjo? Baba emano koro kato kuro noe. Gima baba oneno ka bet. Iwinjo? Baba ni mama? Oneno ko bet. Okonindo. Joka yana oneno gima neno. Nyoto wacho niya. Narrative mar hustler nodwa tere bunge ni mondo ugag jo moko tigi hustler. Kikuogi baba wacho ni don't freedom of speech expression iwinjo baba ne send signal kirie kitiyo gi wi baba was sending a signal yugi wuoyo iwinjo ai uru toka hapo ai uru kanyo dynasty versus hustler let the hustler narrative let it be sivyo tukutane kwa debe mano signal number 1 mara riyo of late Joruto sepunguza volume mari yenyo. Gipunguza volume. Yes. Giseneno kwana mwego mbele. Giseneno ni nyalo bedo galance Raila Ruto. Iwinjo. Another concern nenia deep state. Okay, deep state nga. Pawinyo kuwacha kimoro ka deep state nitie power brokers. System brokers. Yes. Mage. Iwinjo, mage ma decide factor, especially in central.
Gin gidwaro Mudavadi. Okay. Koro Deep State Central nga David Murathe. Iwinjo? Awinji. Joma nigi pesa. Iwinjo jo pesa. Sirane gidunguru. Gidunguru joma fund jogi. Iwinjo. King yo maber pichani. Pichani. Picha no you know the State House. Iwinjo? Ruto emane onge kanyo. Jia bichigi. Aneno kacha Mudavadi, aneno kacha Gideon Moi, aneno kacha Moses Wetangula, ma DVD, Ngilu nika, Kalonzo nika. Ngiyane body language. Jakomo ok mor because Jakomo ngeni jogi brokers. Iwinjo? Jogi brokers. You broke on behalf of where were they when Jacob was being sworn in? Iwinjo. Omera. Ineno wakidhi wachre nge. Iwinjo. Macha kata in. Dini betre Jacob. No, I was there. You were there. I was there. Iwinjo. But the picture did not capture you. Kami guna net dwata amre swear in megu. Baba, anamane swear in as acting justice nini. Iwinjo. So these people ogin ginin Kalonzo, Wetangula, Mudavadi. So we should not trust this. Yes, toka gin thuondi. Angomo me ogithi man kura kigin. Kura penji. Kuri man as a block. No, Angomo as a team. My team, my team. Ruto be team. Ruto is a one man army. Don't match a one man gator. No. They won't mean no Kurani. You know, do you watch lo? Opunguza vuli. Iwinjo. Don't opunguza vuli. Iwinjo coalitions to bear. Makmanan we need to be honest. Jogi kane dwani mondo babo ngi gigi wang maber. De gibire swearing in. Omera, gimoki ngeyo. That was the breaking moment. Siasa makanya ka. Kikirule out anything. One day in politics can change so many things. To gimodwa wacho nia. The team front Mudavadi Gideon. Gideon Baringo didn't even pass BBI. To kasani koro ni Gideon spokesman. We want to thank LMC. Who is supposed to thank MCS? It is His Excellency Dr. Raila Amolo Odinga. Because anyone BBI. Okay. Osemoke. Kendoliel. Anamoni makoyo. MC Jakakamega Spandita safu goto miso. What about you? Hey. Wangene penjo se matak de. Pinya kana kori nyachi na nebi. Tarehe 12 His Excellency Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta tufungulie nchi. Mani golo order. Tumefika mwisho. Whether iko third phase of COVID ama kuna fungua nchi. Mera, COVID bado iko. Ongemanyaka wange. Nitie timoro maneno ka jowa sani ng'eny kabisa. Nika biro kuai, abiro oli go Jakamega woda bandu Spandita. Ni wood man. An matek. Olal papar moro kanyo. An nagodi thuru. Don kori ne. Wawacha dier. Iseketho gi. Koro japuonj mamini agolo kanyo. Koro penji. Japuonj odhi olo jirande pesa. Inge gima onyiso japuonj. Dujo chiyo ka par kan chwan gi COVID ka. Inido mano sara ilike leko sara boko ngari kata dururu. Mano mwalimu teacher. Mano bebe. Is it right? That is the way to go. Okinya thunga. Kona penji. Ano kanyal koso. Okanyal koso. Indi kos pesa ini chamo uma be yako te. Kisumo be yako. Dongi podine pero. Pero ma. Ragus. Osemoke. Kendoliel. Anomoni makoyo. MC Jakakamega Spandita safu goto miso. Nyo wan Busia. Busia Nyolich. Yes. Jakom. Tadwa penjo. Baba was in Busia. Baba was in Busia. Kaya negi sospita odeke. Ojamong. Kingiyo haitebo kacha. Odeko bit kacha. Pembele penya kuwa jabilo ne kacha. Aguda sumbi bero ni bate kanyo. Bate kwa neno nga. Mama. Bas, mano mbu nini women Florence Mutua. In absence. Penyo ber. Tadwa penjo Busia onge COVID. Busia. Why is it that the politicians even deputy president not the central? Ne gatanga picha. Ne gatanga nyo pinyi lichi neno ka crowd no pungana. Yes. Kanyo onge COVID. Apenja. Penjo nga. Penja kusi penjo. Penjo ja neno gimuolo. County COVID. Omera. Kadipo ni dhire hadi. Tokirwako gini. Indere mari mokwongo. Okirwako gini. Customize. Kidima tokirwako nini dia ni koro ni dhini Jakomo korwako gini. Omera. Mara customized. Ondike na. Unga. Omio COVID. Rally to year dia diure rally keno guru campaign keno wanyu akulu de BBI. Yes. Gi 2022. Do majo to sadi. Kusipoko de. 2022. No sadi. Okay, I will only talk about 2022 after BBI. Tukura pe. Ati yugi decree mar baba. Tukura pe. In kada crowd nikinana. Mado BBI osekalo gokinyi. BBI donge assembly no kalo. Ruto kara erejo Ruto. Erejo naibu wa rais. Donandi. Kericho. Alafu Migori wapimo
Koro penji. King'iyo kaka notachi ono mag puodho andiko mag chike mag BBI Migori County. Yes. In fact anyalo wacho ni gini mondo gibed namba 1. Penja gimomiyo. Iwinjo. Nikech wero ga ketho nying jo Migori. No. Wan ginga. Sirikal matiyo Migori. Zakaria Okoth Obado. Nyo wacho odichieng' alanga. Ne kidwaro jomo follow due process. Only due process. Yes. Due process. Or team public participation. Si ajunu team public participation. No se time elect. Adu idong ino public participation gingu. Gapat. Iwinjo. Anaparonia gir babani ogroknie. Iwinjo makmana niya public participation mano pachi. Mano ter kwali. Iwinjo gir baba. Kanyo cha ose siala. Mama asiala. In fact yo Migori ne dekoa. To koro sani waketo gi ratil wapimo gi. Pimo gi mondo gitimo. Gin kodwa kata gionge kodwa. No. Ang'o miyo giyuare? No. Due process. No. You should apologize to Migori people. In kira. Unless you don't want to make you job ni Republican kata Sangwenya. Sangwenya ukazua. Wane Sangwenya ni madongo dongo. Ni Sangwenya. Intellectual Sangwenya. God. Wapimi. Iwinjo. Chemi Migori. His Excellency Zakaria Okoth Obado tiyo. Kenda mor kode. Governor Mati. Speaker Migori. Bwaso kwa. Even Kisumo Kai. Honorable. Kisumo Kai Honorable Oraro. Dokela Elisha Oraro. Elisha Jack Oraro. Dokela yume gini. Apa ni kode ga part olale ni kode ga ngum. Iwinjo. So anahero speaker, ahero gik matimore. Makmana ni gir jakom. Kikirok ni. Kikikele oyuma. Onge tugo gir jakom. Onge fuere. Onge mo? Fuere. Bas. Oyuma. Iwinjo. Wang'e ni kawadhi mbele ka. Nikech iki kuna station. Iwinjo kidhi med kuonde mabor bura. Yes. Kendo jakom nodimbo gini ni BBI wani ok wadwaro yuma. Wadwa ni gini wapuodh gokinyi sadi. Sa achiel. Wadhi medu constituencies. Yes, inclusivity. Tinde watiyo gi kisungu madongo dongo as lawyers, upcoming lawyers. Inclusivity. Koro kuparo ni gini ni ka okupuodho ni to koro kodhi medo constituencies. Tudhi inyuru. Sia wadhi medu. Ale kuchang'e ni jalego. Matungo yana izina lego bwana. Iwe watchman bwana. Look at the skin tone. Maja lego skin tone maja lego besene no sela. Osemoke kendo liel anomoni makoyo MC Jaga Kamega Spandito safu goto ngis. Kauno do moso jo boda. Ntie a lecturer mar Jaramogi Oginga Odinga University. Jost lecturer. Watch ni lecturer. No. Lecturer. Iluonge ni Madam Rose Koweru. Okay, daktari. Number 1. Okay, professor. Number 1 fan marwa. Adumu so boda de. Boda nyongori amboto. Nyongori mana planning. Iwinjo drop optimal planning. I drop pick to drop. Iwinjo. Okni bases 50 a town. You just pick and drop. Okni mana you drop amo. What you drop? Passenger. You pick drop. Okni sanio prof goa. Nyongo dwa nyongo dwa mipangilio. Iwinjo is a plan. Order in town. As we prepare for Afri Cities, By the way, when is Afri Cities? 2021. No. Ping peg. 2021 was 2022. Or 2022. Early. Mano before early, April. Before April. Yes. Wazungu biro ka techa kuru wacho kizungu madongo dongo. Excuse me, madam, I want to marry you. Yes. I want us to go. Where we to hid? Where are we to hid the padlock? Osemoke kendo liel anomoni makoyo MC Jaga Kamega Spandito safu goto. Mheshimiwa moro kantie musiep na kabisa. Okarana soko wange. Leo ni mheshimiwa Aduinya. Seth Ochieng Kanga. AKA. Inene. Kineno kata mana muscle no. Mano wuoi manyono chuma. Okidi. Chuma. Adu iluongo ni iluongo ni governors choir master. No, the governors amo. Choir master. Majority iluongo ni minority because minority leader without portfolio. Minority leader without portfolio. Ananya luongo ni de facto leader of the governors development propaganda. Okay, development.
Iluongo ni choir master. Choir master. Ni otise ni iluongo nango. Choir master. Kaso assembly. Nitie nyangam jama miluongo na minda. Ina na minda. Aminda bochunge bathe. Mago iwacho ni yo rofo komi youth tich magi dong ni. Luongo miyo youth tich. Iluongo recruit iluongo nango reinforcement officer. Reinforcement officer. Jo ngaro ka uniform des jako. Jo kor gi malo kama. Koro mashimwa dunya. Adunya mcha winjo kuwe maber kabisa. Okoni kisumbwa ka. Europe in quotes. Kochopo 2022. Ang'o madhi timore? Mwaka adwani quote 2022 idhi nowacho ni I'm quoting His Excellency Nyang. Yes. Nowacho ni sports grounds are deg ginus. Oselando Bwanga Wonyalunga. Sa deg kadi ginus. Oselande kaka Governor. Manchile nuse yiero. No. Sani kima ODM listen, ODM the year delegates ema yero candidates. Delegates ema yero candidates. From the grassroots level gine magi yero. Iwi gine magi timo yero. Gine magi yero joma dhi yiero kose gine magi yero joma mbolo. Bas joma dhi yiero. Jomi dhi yier. Gine magi yero joma dhi yier. Yes, from the grassroots level to sub county. Iwinjo ward level, sub county, county. Nyang makoroko jacho. Wangwan gi nyang ko. No. Luongo ni John Badi Chama. Ngongo. Bunge wacho. En ngongo koso ngongo. Ngongo. Yes. John Badi ngongo. Nyang. His Excellency. Onge gigi te. Usayiere. Don't work at the Luos and titles. Kata in plumber ti water maintenance engineer. Okay. It's okay. It's okay. Kola du nyang wacho ni. Adu no wacho. Ni bwana wangni. If the land sports grounds are take news kamna. Iwinjo. Kaito usipo ngato no boardwalk. Udnyano. Nani sen. Ilungo ni sen outa. Sen outa. Nyarwa. Boardwalk. Boardwalk. Apopodi. Podi. Dingi kimo de wacho. Iwinjo. Gimantie ka en ni weuru property. Kochopo the right time. Meeting a campaign. Yes, come and question. Come and take stock. Iwinjo, that is the right time. Take stock, but for now, weuru Obwanga Wonyalunga otiti. Kata kamano. Samotiyo nyaka wayote ne matin. Mano be. Pamwana dotiyo. Oversight be. Who is supposed to be oversighting? Who is supposed to be? The MCAs are supposed to be oversighting. No. Civil society. Yes. Yes, civil society is anini ngata di. Audi akia kumano de, Audi akia kumano de. Audio gada. Audio gada nitie. Collins Collins is vocal. Duong town ka. When town yene mudong. It's okay. Betio kero. Civil society. Tongan obure. Obure na go away all day. The court order virtually. You are on here. Can you remove your cap? This is Jaramukis. Osemoke. Kendolian. Ano muni makoyo. MC Jakakamega Spandita safu goto miso.